ng'ato ok nyal chamo chiembe gi kwe. Ok nyal nyono chiembe gi kwe. Ng'ato ok nyal nyono kuonde gi kwe. Ni sama an gi gweno koko osiepe be ng'eny. Ng'ato ok nyal chamo chiembe gi kwe. Ok nyal chamo chiembe gi kwe. Chiegni tho kapok oywak. Ywak oro. Ng'ato ok nyal nyono chiembe gi kwe. Ok nyal nyono kuonde gi kwe. Sama tedo gwenda koka ging'eny, koko osiepe be ng'eny. Ng'ato ok nyal chamo chiembe gi kwe. Ok nyal chamo. To pi wang'a dak mogi. Ng'ato ok nyal chamo chiembe gi kwe. Ok nyal nyono chiembe gi kwe. Ni sama gweno nitie koka ging'eny. Gwenda mane mang'eny kuma nakwale to gichamo. Gisebiro. En ywak ma kata pi wang'a ok bedi. Madhi ang'i ane ka be gisewuok. Ni koro gibiro manya ni giwako draft. Wako draft mar chieth. Omondi. Gisewuok. Usade. Magisepo. Udieke. Gwenda. Magwenda muchanyo. Oye, chabino kudi. Osiepe chabino kudi. Gwenda. Gwenda. Gijaja bebe bebe bebe